Moramora maintie jaira malolo TV Mind en cheno mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Olombaka. Kaka ung'eyo higa ni wantiere higa mar yiero. Maendi nyiso ni tiere weche mawuok kone kod kocha to motenore kod mago eko mag siasa. Wadwa rango bende report manogol kod National Assembly kod Budget and Appropriations Committee mabende neno ni mondo mi ogol oko od bura mar Senate kata odwok chien kwan mag jo od buche ma wan godo mago MCS kata Members of County Assemblies. Andire kaindi kod jalmo bende wuok e county ma Homa Bay obiro nyiso upache kaachiel kod nyinge kaeto dhi nyime kod twak machalo kama kod an Jeff Olombaka machiegni. Arwaki Pekonya Jeff Olombaka moso ganda wa maneno Lolo TV. Amoso jo piny ne kwuru nyinga ena Popo Lentana ma wuodo Homa Bay County. Agago kwa kasudo kendo kawuono kenda gano go twak mabere weche mawuok e sasa masane gi. Ero kama na nya Popo Lentana arwaki studio kenda gonero kama no dunga nyakum ka uthulo mari mar biro achiel kachiel. Nyaka sani eri oganda mapacho kaindi iwacho ni oganda nigi pek. Jostulo suru nitiere kod pek mabende koketi tulung ni wage bill kod dhok mar osungu. Nineno ka etwak mar ker no wacho ni odwaro ni mondo mi jok matiyo ne piny owacho kata civil servants kaachiel kod members of county assembly kaachiel kod MPs mondo dwok osara mar gi piny. Wach ni eri ineno nade kaka jalma bende olonyo weche mag siasa. Okay, dogo sara pinto bikonyo. Nikech osara ma jo MPs gi civil servants chamo. En necessary nyaka cham sarano. Sara nyaka donge. Yes. Okay, yote ni piny dongo to sara dok piny. Piny dongo omena beche idho. Osara nyaka donge. Gimana kwa team nyaka obed gi sustainable wage bill. Yes. The people of Kenya are overrepresented. Yani jomo represent ji ng'eny kabisa. Ino ka jangola achiel ni MP represent, yes, MC represent, governor represent, senator represent, women represent, cabinet gi president. Tongo jangola di achiel. Mi achiel ni ng'ato wacho ni women represent mine. Yes. MP be wacho ni mine go represent oda kunyne gi pi. MC oda kunyne gi pi. Governor kunyne gi pi. Nyaka president gi senate. Koro mai is over representation of people. Yes. Koro mai kama kelo shida. Alafu ile tena mono mwapo constituencies. Yes. To add 90 more pro chiko. Yes. To wangi jimathes. Ka piny mar America. It state mar California. California duo molo Kenya. Kata ga budget. 2 MPs mang'eny go MPs prabor. Koro ne wan kod MPs mang'eny. MPs prabor. To budget margi rom gi Africa msema. Yes. Kich budget ma California ni trillion aboro. To ma Kenya ka is only 1 trillion. Mana Africa mzima. To mano mi MPs prabor. To mano MPs mia ng'wen gi prauchiel. Kibiro senators. Mano is excess. Nyaka wabed piny kaka jo piny. Wawinjre uru ni ere kod dwoko gine piny. Ma ok ni ka ng'ato wache. Yes. Tikete siasa. Nyoro na winjo ka budget committee wacho ni dwok senate. Yeah. Taneno ka principal chama na Kalonzo wacho ni mano ng'ado devolution. Ochich ni kech ng'ama wache en suspect. Wacho ni mano ja Jubilee wache koro rach. We must accept gima ber ni ober obed na Raila wache kata ja Jubilee. Nitiere wach kaindi manogol kod committee mar od bura mano ero budget and appropriations. Gitemo wacho ni ka ok nyal med senate teko kata teku to gole oko. Wach ni dio sekelo ywaruok koni kod kocha cabinet speaker mar senate Thuro era kano weche ka jonyo kwacho ni senate e gimo chung'ne rango kaka sirikal maduong' tiyo kaachiel kod sirikal magweng'. No wacho ni kanitiere od bura monego gol oko to en national assembly. Ini parona kaka peji umbaka. Senate mango. Giwacho ni onge mangetimo. Ema bedo piny madho chai Nairobi dok dala. Gima gitimo ngadi onge kata chiel. En mana jomoko 47 gibedo piny kae represent county. County assembly timango. Ka koro gin oversight county. Ko giparo jo county assembly MCS ofuo ma ko oversight governor. Mageno nyaka oversight governor. Koro nego weni MCS. Paro mantiere ga e siasa ma Kenya kae. Ni MCS gin councillors before. Tada paro ni MCS wago team arek molo kata governors, gi senators, gi MPs. They are more some who are more learned. Most so with school nyaka give so mar masters. To give names a kind of assembly. Let us have faith. Yes. A year mana temo ne jo pino ngi gemo gi yero MCS go. Jo pino ngi MCS teach gi en teach oversight governor. Kodo ka ja pino waro MCA moko ya oversight governor mana wacha ja pino. To jo pino ngi waro yero MCS oversight governor. Kodo senator dieri mantiere kada wach senate. Senate onge matemo. E thuro wuwe mana ne o protect pesa msara mare gi office. Mane no mole gi wana kata
kida gol tich kae Yes. ida gol tich ni bote mak to ngol ma important nikech feel ni ma en mebedo attack kaka jo fees but adil man tikara sinda songeyo gionge role magitimo e governance ma Kenya en mana bedo kanyo ni bila National Assembly to the Senate to Senate ni kajwang ni uko mabe kae maneto wuoke oneruoka miliuka koro wach mane modhoch ma different kae ma chak wach kendo ka onge koro neno ni od bura mar Senate onge gima konyoge. It was a mistake from the word go. Nokuri kujobedi. A mistake. Weche mar county can be discussed gi committee ma National Assembly. Pero kama na tiparo ni MCS gi kama bende wacho ni timo oversight ne sirikane magwenge. Nyaka sani iri koro wasebedo kodgi ma higa mar 5. Yes. Bende iparo ni okawach ni ing'eyo kaka MCS obedo katiyo e gwenge duto. But iparo ni MCS gi geto tijgi mar oversight gi setimo. Nitie counties ma setimo oversight. Kata mana counties ma kalun ti MCS watimo oversight adieri mantie. To mane koro when we were doing elections 2013. Yes. Nokwa ng'eyo ni tich MCA madieri nango. Emo ji nogo ji okong'eyo ji ng'ene MCS tich gibedo matek governor bedo ng'ama duong' onge chapar malowe onge ministers manya kwa pesa matigo do moko ng'e koro ne yudo MCS mana chalo kansas machon joma ne pa ne kacha mating'o mkwajo tigo piny to kacha ni kumigo e dhok e county assembly ikado chike kendo iloso chike manyalo koro ng'olo pa jopiny koro mama jopiny to sana as time goes by jopiny biro chako ng'owa elewa ni tich county assembly and oversight to do such kind of person moko oro nyalo timo oversight to ko podang par machon mar 2013 porano ko biro gi shida maduong' mbele Rowacho ni eseche mana wayiero gi ne oging'eyo ni to adieri wan kaka MCS kata members of county assembly tijwa dhi bedo tich machala. Yes, my chako en my is a transition. Yes. Koko je chake koko it will pick from igina apar paga beach pare mbele ubiro no mbele. The first 10 years. First ni mana machako. Get assembly osager mothothi osager keto staff keto everything. Koro the next one. Yes. Maka joma bucha kuti. Mo kuro bongi tich maber. Osebedo gi joma are experienced clerks assembly manya konyo gi loso sarea mabiro manyien staff man assembly tieri karmana the whole directorate mar county osebedo solo set ko joma biro ng'owa tich kore neno ni awinjo ke wacho bende ni wantiere gi over representation manyiso ni wacho kata ni od buche ma wan go matindo mang'eny gi non necessary county assembly od buche manyiso ni kaka koro MPs members of parliament ging'eny anga getin practically di anga getin MPs 290 anga getin kak winye ni budget committee mar parliament otigo dhano 54 mano be committee 54 members former committee mano be committee don't another house kija county assembly ma Isiolo ginjia paga bor mana all county assembly county assembly malamu ginjia paga ngwen mana all county assembly to committee mar parliament mar budget G54 ji provision ngwen kata committee ni bentie ng'ajo mawuoye kech committee dwajo mikelo tinge jama thisi kan awun bedu kanyo umewane pacho gi means everybody in the committee can participate a committee ma genuine should have ji paga boro at less maka gin 54 kan tiere joma koma kata gima anga getimo ji provision ngwen committee ma defense techulo gi mabalang mar bet pile kendo mane gima kongo sign kapok gichako kata bura allowance command mar bet mane kongo kawo kapok gichako bura koro committee ko make sense kipacho wuana ne gi make sense madongi koro kwa reduce members to even 188 mano bedo 1988 chande again MPs na chiel gotochi order back to 190 wamajo maniti wamajo mundo bede gi quality members of parliament magare kanto year te kon ejoge kisani MPs gi moko kata speaker kia koni an MP pokane speaker mana shase bi kiwacho kiamo king'eny dimede moko biro once na year tiki agenare tapa ne tiji gan tich loso chike kwani ginok giwe od bura loso chike ken wuo kende MP kata gichungi tero mana wach momako gweng magi ya okinyalo MP TJN representation oversight legislation ko legislation kai inyatimo through committee ode that wache committee magi committee to participate G3 290 kuwe assembly kada mana 2 minutes each mano minutes mia beach give
580 minutes mano seche apar there's no such thing maji do seche apar e parliament koro at least iwinjo ga ka gin maji moko apar manya wuo e parliament in a single day mane iwinjo kaka gweng' tiere jakoi midiwo bende nitie report mane ko gol tiende wacho ni nitiere moko manyaka ne donji be okuo tongo wachi tongo wachi to ng'ato sowacho gi pache parok nuo ka sowacho pache to ng'ato wacho momiyo kodwoge piny to we'll see a quality of representation and legislation oversight boyo ang'ane chande utijini otemo to sanie ok inyal appraise MP mari gi wuoyo kech gwen kuchonde samoro represent maber oro wachno kata oro mana ndiko barua ne sirikal dala kama orono losi mano is representation iwinjo oversight openjo wach pesa mag manaro bikae through the committee mano butia to committee ngene kwanega pile to even part of the work mar MP kore wach ni na wuo parliament kata ko parliament mano koti koro mano okonyal jajo kamano ero kamano nya adoto awinji maber gi wach machalo kamano ageno ni na chiel kachiel kabene ni winjo weche mopogore mano gol kod ker in ng'ama bende rawera kane wuoyo weche go mag employment kachiel kod weche mana unemployment weche ni rowere moseyudo tich gi mapok oyudo tich iparo ni sani eri kaka rawera iparo ni e piny mar Kenya rowere gin oganda mathoth kabisa iparo ni wach mar tich kata mar youth unemployment ni en nyalo tieke nade youth unemployment Kenya ka giomiyo en shida the Kenyan system usikiro ni nyaka GT office ni ana popo lentana adhie class 8 adhie form 4 adhie university to tich na nyaka bed makanye office poko kile mentality mar ni jinyati yokumora mora for example sani Kenya kai the biggest employer mar youth and border industry that's the biggest employer Kenya ka to sikalo ignore onge rules mag boda gitingore angwen ng'ato tingo jong'wen boda onge helmet onge license onge insurance that's the biggest employer by the way boda is the biggest employer in Kenya by the way second biggest employer in matatu industry but that's the second biggest employer kikipane dijimati office even a guy kan anyari matatu because it's income amangiyo okangi mwana mora but because the sector is regularized well monge cartels so why not why can't anybody go to matatu nikitanga man is employment kingata pane employment ani the degree ondiki teach ichama msara dukadu no employment and means of getting income to get people busy a third employer agriculture these others like Safaricom akani EBL mango comes tamba prarie kuch so the first 3 and boda matatu agriculture kama government okngim in fact government okode chigodo kode chigima boda to regulate the industry matatu ka regulate same as agriculture for me each person or the source of getting income to ka wewe ani koro ngato otemako dwaro unge koro the government should focus on regulating industry make transport modo ke thoth ji obed ofil nika dhie tich boda angene at the end of the day I'll get something to take home kadhi tich matatu bango dhi ambanya rigmate dala kapuro I know that at 3 months I'll get aboyira ngowa pesa kuom gimakae to sanie government government you know focus on high-end employment mar joma ngowa gisati secondly the government nyaka focus a technical training marji kaji o transit ka tini ji 1800 timo class 8 1800 timo form 4 to only jil fa alf prare ma university kuro jumudon giluf pra ko direge atamal mar paburoge gide kani nyaka focus on building our vocational training institutes mantegwen mano be default mano make teach county modo ji plan tije masonry electricals tije matero tido ngato olan kuroi uriku kuroi ngato nyayo kare makuoche mabe to chacha koche ne in fact kanya mi example jomane ko woche China early 90s sane billionaires jomane ko woche China early 90s sane gine top 20 billionaires China because incapacity may grow from what you're doing at that level to doka wakito jini yake yuni masomo kadri legina kadri with a plane in doom sane kale kasaburu mweke saburu nigi future mar the technical college osom gimoro monya temo odhi ngo yudo employment mar
Rokana nya apopo winjo ka itema ji oganda nikech oganda bedo ga kod luoro kinde ka kinde ng'ato neno ni ka ok otiya fees ni ok otwe tai kaka samora apopo twe to neno ni mano ero en ng'ama ok nyal konyore kata ka ng'ato neno ni ok oyudo ka otimo klas 10 kod 2 neno mano ngimane uno neno kitemo ji oganda mondo mi ji kali industry en industry mo krach ng'ato nyalo chaka gino nyalo chako ko wuoche onyalo keta gi mashinde moro mar tueng'o kanyo ero otwango godo lewni to mano ero bende en mana source of income kecho ne ing'e mana kaka ng'ato nyalo yuto mare ma en bende odak godo. Wabro dhi yweyo aito kwa duogo achiel kachiel wabro duogo koda Apopo Lentana wabro nyiswa ne to sanieri gombo mare en mane e county ma Homa Bay to nyiswa ne kadipone gombo nieri odhi kare gin ang'o gini wadwa timo ne oganda wa mopogore kod jok mantiere sani. Ramete jara malolo timo chako duoge thuolo mar ariyo antiere kae ndiko duore Homa Bay mabende watogo achiel kachiel weche go mag siasa mag dongruok weche manyalo kelo dongruok ne oganda wato moloyo mawuok e Luo Nyanza. Sani eri e sekta mar ariyo ne wadwa rango dongruok mar Luo Nyanza, wadwa rango jotelo mosebedo godo, wadwa rango kit siasa mabende nitiere e Luo Nyanza. Dobe ne en siasa mar agoko koso en siasa mar mulo kachiel kod dongruok. Maendi en kuku mar wach Jefula Mbaka. Arwaki e studio. Bekono je. Mosoganda wakendo nitiere ng'ama koko keto TV mare koko chako neni ok ong'eyo ni to in ng'ama chalo. Chaka moso tuwa ni Kweuru nyinga Apopo Lentana wuod Homa Bay County kama wane Kanyadoto Dhiwa sub county. Ero kama nya Apopo Lentana arwaki studio kenda goni rokano kunka uthulo mari mar chopo. Apopo winjo ka wacho kanyo wadwa rango ni to telo mosebedo godo e thuro ma en Luo Nyanza nieri. Moloyo Homa Bay County makori ayan bende an wuod Homa Bay County. Nyisane sanieri ni kod gombo mane e weche mag siasa e gwenge mag Homa Bay. Okay, an debeni nonyola chon dadoro governor. Debeni onyoli chon. Dadoro governor. Ang'o me wacho ni debeni onyoli mana chon? Don governor ngene samo koro iki osekorore mang'eny. Koro sena mang'eny ko jadwa governor to pod onyola machiegni. Yes. Abo chako gi piny. Adwaro ko mar okiyie ni in iki ni nyalo bedo governor. Anya bedo governor lakini koro tek ng'eruok maduong' mar county ngeji loso siepe county te. Yes. Poka los. Koro to pada adwa loso sana. Nambe loso do kata kid ka uni osiepe na so nyaka los kidwe chung governor to nyaka konge los osiepe important siasa. Osiepe koni koni makata kidi kumote koni ng'ana ng'e kae. Pe utho barama. Ok anyalo ko kaka Jefalo na di chung governor Homa Bay. Nyaka ng'eri. Donc kaka sani ng'e ani ko nyabira anya kiti gwenga ijo gwengo mus. Koro geno mane ho. Koro ana adwa chung MCA. Yes. Kanyadoto ward. Kanyadoto ward ntiere Dhiwa sub county. Mane cho waboda Migori pays. Koro gaga chunge. I represent legislate oversight county ma Homa Bay. Ero kama na nyapo. Agoni ero kama no kuom paro machalo kamano. Nyisane in ng'ama ng'eyo ne nitire kod lony mathoth ahinya to moloyo weche mag alwora. Sani aneno kae wacho ni koro pachi dwa lokore matin idwa mondo mi idonje e siasa. Mondo ng'e kaka unyalo rango ni to sirkal mar Homa Bay tiyo nade, ung'e ni to chike manyalo tiyo Homa Bay chalo nade to kod dwaro mar oganda gin gik machalo nade. Ang'o ma oloko pachi seche? Okay, adoni ng'e ni nachung 2013. 2013 ni. Nachung mana ka wuok Kampala. Yes. Nipoka bedo to nipoka tiyo kwa mara. To nasesomo katiba. Yeah. Taneno tij MCA. Yes. Manane tumsiro dwaro ng'ama nyalo represent. Yes. The ward ne nyalo oversight. Yes. County assembly. County government. Yes. To nyalo legislate chike. Makelo dongruok gi ber ne jo county ma Homa Bay ngima. Aneno ka tijina nyalo fit. Yes. Kata kamano nikech ng'ene siasa malala kucho nyaka jipanga. Nengono ka ng'ato no jipanga moewa. Koro no bwaga ko wang'ni. Taneno ka abaseloso network manoloso chande. Koro wang'na taka doga tem mondo alar komno. Yes. To gima lar komno ni naneno gap sani kendo. Tie gap maduong' e loch masani. Mano gap ma. Kwa ku mibadhi, corruption, Homa Bay County en excessive. Ong'eny madebe ni pimerti. Yes. Do kadho max mo be piny koni ong'eny kabisa. Kata kanyo neno gaset manyoro. Ng'ato makne chamo msala 600. En alleged ok nok an foka confirm. To wacho ng'ato chamo msala 600 dwe ka dwe to kuti. Tichule. Ichule gi Homa Bay County kendo mana county assembly. Koro mage mi badhe modo bang'e Homa Bay County assembly. Kija diri Jeff
4 billion. Yeah. En pesa mang'eny. King'iyo constituency mantie chon Homa Bay County, gin auchiel. Kasuka Bondo, Karachuonyo, Rangwe, Mbita, Gwasi, Gindewa. CDF mane miyowa these constituencies no card million 400. Tadieri inyalo kwano school ma CDF ogero e all Homa Bay County. School, primary, secondary, hospital, cho. But in the 4 years, most county governments must make 20 billion. Which means when we make 2013, a going mar Homa Bay. Give us a nano and mana solar power kende. 2013. A word na solar kende. Solar kende was name. To wanna pay taxes and is a part of the 40 wards one of the county. Yes. Which means either ngana yero noko ne gima timore kata government county government winjo execute onge gima gatem. Ti wacho ni representation ni kelo ikaw priorities meke jo piny tere county to county biro timo. Wan ka jo kanyo to wuono kod wataya. Wado pi gi dara mokwongo. Then we can look for other things. Basic needs. Tayano lighting we have been living without light for the longest time. Even that even pi. Yes. But no dogi manyalo make life easy. Mondo ka korotimo wala ka ngo watantie. Okon taraj. Yes. But it shows the county government they went for petty projects. Yes. Because the county government nyalo jomosomo nyalo kao ilungo nango acharis kilegwen. Acharis go be. Karachiel pogoti, which means not to feasibility study or the ngeni ginie ko kele. Yeah. Bunya kelo lokro ko jo pay no get him. Ko kel acharis ade man pada awu 2013. Yes. Okay, acharis ade gimo steam ko yangowa onge. Sane ge thote. To take 40 wards. To magi mo ka million ma dia par. Ken prareyo. Mono pesa mola? Ola. 2014, 2015 egwenga ngi motime. 2015, 2016 oyaunde ni moko mapeso yaunde ni makogwen. Kodi ipenjo ni why can't they sit down games ye gi jogwen. Gingeni wan odwaro ngowa ndara mondo pandarani. Yeah. Hivi to pay maber motie. Kijenda ndiri me portal manyaka pa. Kaka makaba cross the ward, makaba kone kon, makada anybody nyalo tiyo godo. Do page maber otie mondo kata ka jogwen wuotho. To kona adieri in this 5 years kata gima chiela no one. To county government uwinjo tim gik moko and increase employment makana chamo kuongo. Gweng ma Kaluo, our biggest employer and border. Second matatu. Kumo no kanya kijana mrogo border. Tugira piko no okbita chana gi service mang'eny. Okobigatho mang'eny kako dho chiwe podo tiyo. Kuna ko dho chiwe koro otingo majinya kacha ne to weyo. Orone kata ko dho chiwe inyalo tiyo ndara ni michop ko kocha. And the same as jomo da tiyo ndara no mini ok take time no wuotho gitia nikech ndara rach. Mane ma retard dog ro gwen. Koro ma gik bana ne gigi there's a gap. Yes. Nyako bi county assembly wa fight for Kanyadoto yes. and other wards to receive their share from the national government to the county or from the county to the wards. Awinjo kiwacho ni weche mag mibadhi ogo tache county no Homa Bay. Yes. Wakang'eyo ni koro kiwache ni weche mag mibadhi ogo tache county no Homa Bay. Wakang'eyo ni en mane kind MCS koso en serikal mar Homa Bay maduong' ma bende governor ntiere hiyo. Mibadhi yake ni wacho nango kani en pathology mar kijo Kenya. Jo Kenya kata monyol kiny. Yes. Monyol kiny. Bro bada bida. Dogo ko bad. Lakini mibadhi ntie everywhere in the whole world. Yes. But timo mitimo maber man gi such ban. Okri ikwala nyaka gimora amora. For example Gwenga. Yeah. Ogol million moro mang'eny ne ndara. But na kanya wacho kit poka substance shit. Yes. Mang'eny ne ndara. To tich mutin ndara no en tich ma very uncouth. Ndara budha ndara. Como iwacho ni to pesa mano gol ndara ne. Yes. Otio nade. MCA okinyal penjo. Yes. Governor okinyal penjo. Senator to kaka mama konseta kia tich gi. Ang'o maketo tich penjo gibedo matek? MCA ni ang'o miyo okinyal penjo? Don koro en slippery onge. Onge. Governor be okbi. Senator okbi egwe. Koro inido mani koro nyalo ma to get the ballot. Meso ni leadership Homa Bay. Leadership Homa Bay okber. En government mane oyier gi hope no bokonjo piny ke jadiere wajo luo. Our hope is more on devolution than even the president. Devolution ne unyo konyo kabisa nikech to wasebe marginalized. Yeah. To yedo chance makelo pesa e gwenge. Raila Otumatek ko devolution kendo pesa bide gwenge gadieri. Koro pesa ni to pesa ni ko bide gwenge
mana Prado mineno madongo dongo gicho dongo mong'iew ino ka ng'ato ng'ama ne thiso kwacho niti matekrat ng'ama ne jagweng' tu odonjo county tu ni kinyo ng'iewo lo mar 40 million chulo pesa no cash tipo ni ng'ani jagweng' kama ng'e gidane kar pesa kanye okol pesa county osuptende wate ndiwa sub county Obe district Mbeita Choyugis okti suptende ya thunge dakteche onge nasa well equipped onge stima generator onge mo generator kuri penyo ni yao ngomo miyo gitimo kama to pesa gini function was devolved pesa bebiro pesa de kan mage gik mo MCO team oversight penjo gize penjo governor duwe kokota duwe inge powers mar impeach mano miyo role ma senator is not there because senator is just one person can't oversight the whole county. Naiso ni MCS gi to moloyo koro kwa naro down to Homa Bay. Yes. Ineno ka tijgi mar oversight ni pok gitime maber. Kech kade gi timo tijni to do giseketo government test gi penye ni oyo pesa machala kama ang'o matimore ang'o miyo kwane weche mag dongruok achiel. Thoth MCS no donjo kanyo as a matter of fact gin gullible. Gin jomo donjo kanyo mapato inyate kama sasa. Kech kineno qualification mar governor. Yes. Wach nyaka gi degree. Yes. Degree. Mar MCA owe any person gin jok menyalo godho gi bor piso ni mai apano ja form 4 koro kinya ke ni ka chandi ime ja degree to ka ime ngata ngama ngeni sane ka ja chemist ka ja wuodi ni water formula mara en makamati ko ai ngane rieko mera ngane gin moloya koro mane kaka jogo wuondo MCS iwinjo ni magi kama koro MCS ok understand their role kendo gina stand gi governors wacho muso kido governor modi school to nyalo baga MCS 24 hours nyaka iga room baga matieki kwa magi mkone mheshimiwa elfu pabiji ni kama alafu gimo chile mantene thoth MCS moko do MCS kapoko mulo pesa poko bi Nairobi poko bedo exposed gidonjo kage ni gikech koro ka bi elfu pabiji kon ai ma ngane konya wacho ruma koro governor kwalo 6 million to be 50,000 ko ikoni ai koro bodo gi ngane ketaki wuo mano sile matiri counties makalu sasa mama be manya wacho kich mata ng'eyo kaka MCS prangwa nyapo 4 million adoto wawinji gi wachni no Roma bende iywago godo county ma Homa Bay aneno ka thuolo dhi matek ngoro giminyisa ne to sani re wachiemo yiero kendo dwe mar aboro biro dhi yiero ang'o minyalo nyiso ganda mawuok Homa Bay Joma Bay gimanya koro Joma Bay en gima simple beduru piny king'ato wuodu ne kane upogo piny ni no winjore ne mage jo karachuonyo kao kom ni mage jo soba kane konyango manunge vijana dwa tich gidwa ndara mage nyango boda gidwa tich mage nyalo timo matatu ndas ma regulated gidwa rusuru mantie piny bedu piny kaka jo piny wach ni wan odanga ma competent manyo tich governor obeno why same constituency gi deputy yakane gi ng'awa tekni ng'ano is competent mane mo yier to kodo pogo piny no pogo ni jokono kamae mano wachala gi jokugo na Nairobi kai ma en pogo piny gipogo ni mama jo Rift Valley mama jo Gikuyu koro wati tekni ng'ato competent kata gi akoma achiel gi senator gi MP gi MCA let us give them the job kalwa gi competence midwaro job no eso ni kaka ina popular mtana mbele wachu MCA saniri okiri kod leadership mar Homa Bay mano ero mar governor witi okay makade ni en pachi to kadora ngada doke yiero to okone bene chakiyiero no kabi gocho ni adi test corruption ero kama na nya atopo idhi chung kod bondo biro mane Homa Bay sanie do ma chung kod keleta watago waliet idhi chung bondo biro mane adi biro gi chama Ford Kenya yes ang'o miyo Ford Kenya nikichangiyo ni Nyanza okocha kata Homa Bay wa ang'eni chama mabende otekune ni malo moko nyalo tamore en ODM ero kwa apani sani wamanyo kuna presidency to wane party ma coalition ma NASA kuna sakai wan gi Ford Kenya Wiper ANC GODM kuro kata Ford Kenya kata ANC kata mana ODM kata Wiper chala kechu goal wine mara ngowa achiel mar presidency to daro mo wareyo kanyakla waduto te momiyo sani kata joluo tie parties mang'eny kata tie moro Green Congress of Kenya tiri ntie gi ng'eny ma support Raila
gimo nyako bed parties mang'eny support Raila machung kuonde gi wabiro ni ka ji mondo wuogo gombulu ivro turnout to king'e ka wach ni ka en ODM kende ma koro en ODM koro ka ja ODM osemi ticket wakoni kada gombulu koro ok important ja ng'ato no sedhi mano biro gi ivro turnout to dhi wadhi chon Raila mbele nikech ivro turnout kuji koni ng'ato no seyombo osemi ticket koro ng'ami ticket mar ODM nyako fight to gol jo gombulu to gol fight ma gol jo gombulu ka ng'ama compete kode omi abiro mona minga ma ja ODM competition mondo gol jiteo mobilize jitema ward makanyi doto uwugo mo 100% ogocho Raila to ka to pon nikech at the end of the day wadhi bede a coalition mar NASA wate to kuchonde bende one same side a house one katana bika parliament for the Kenya ODM in the same side a senate in the same side katika ndo simo be wadhi bede the same side mar majority yes mana mamiyo iwogi 40K awogi 40K onge luoro mara mar nomination e ODM jo machungo ka luoro jo ka rep ane bugara mana awe ngata uchunganyo mondo kiko na mage tawe mo gichunganyo gite mona badong koni to kedo ni chungo gi ODM mondo gata mage na awe gichunganyo ODM ngara cheli walara godo mondo wa fight mo maber ma jibe gi choices mondo wa increase voter turnout marail mondo ilo be wachi ni mogik achiel ariyo dek mai paro ni inyalo nyiso jokanyi duto mondo giyieri mana weche adek kende motegno medwa ni in ka giyieri to irete ino kumano jokanyi duto angima nyawacho jokanyi ma jothurwa en kuira Popo Lentana uyero candidate ma strong that represent wach kanyi duto wach ma kanyi duto mokwongo wadwaro ndara maber wadwaro pi ne minewa godwaro yor hospital gi ECD mago weche mo devolve number day kuora ng'ama dhi oversight pesa mowuok e national government kubire county mondo make sure pesa gi otigo maber mara adek odoso chike madhi create employment ne vijana makanyi duto dhi create yore mag good health ne minewa dhi create yore mag somo gi basari ne joma dhi school mondo wach mar fees ma joma dhi school ma education obed jo technical obed jo university obed jo colleges giyud yore mag bedo sponsored gi county mondo gidhi gisomo mondo giduogi bed benefit no county mama bi kamano magi duto iramo mana ne nyalo timo ka giyieri MCA kata sana dong to patimoge ya so do ko nyitino mo education loans board man technical colleges aso ga sponsor ji mo school girl child ma school de moka ngwen amiyo center towels for class 8 for the whole year kora aso ka temo ka jal mara kore dwaro mana mondo yod resources no wachi ge resources ne ya miya kumura chunge tanya biro piny ngima awinji kamoro moro montie jo Homa Bay jokanyi duto winjo Popo Lentana en rawera ma pod thin mantiere kod gombo ni mondo mi otel achiel kachiel mondo kelno weche mag dongruok mag weko mag siasa thuolo di mathoth opogwe weche mag political intolerance mabene samoro wanene county ma Homa Bay kata kamano obro chakwa kaudi weche machielo mondo wuo e weche machal kamano agonero kamano Lentana kuom thuolo mari mar chopo kwa chakwa luongi agero ni biro mondo mi wuo kod oganda ma